TV. Jatend migao mar thieth Aden Duale okwedo lipode matude gi tiyo gi weche manyayo athuya e kind oganda kaluwore gi weche manyiche nowacho e twak mare gi jopiny kachung' od bura ma Lafey. Duale wacho ni weche manyiche nowacho gin weche maler mak mana ni moko kuom ji oloko gi ataro mar chwalo ajenda mag miriambo e wiye. E ote mare ne ute mag fwambo, Duale olero ni wach ma nyocha nowacho gi dho Somali en ngero moseti godo higni duto goganda mar Somali mar nyiso kaka en gima tek kedo gi kido kod timbe moko mosenyorore e kind oganda kama moko gin mamayo ji mamiyo ji dewo mamiyo ji idewo moloyo jomoko. Omedo lero ni nyotiyo gi ngerono ero e yo ma ok nyis akwede ne ng'ato ang'ata nimar thor mar wach en ma jiwo thuolo ne oganda duto e kinde ma sirikal dhi nyime kod yawo thuolo ne oganda duto ma ok odewo dhoudi kata pogruok magi. Bende oseyo okang' mar moko kuom jotelo maling' thi e kinde ma josiasa osebedo ka kiro weche mag achaye ne oganda jo Somali. Onge gima opondo e iye mano kaluwore kod Duale. Nyakwar Ramogi wakawo yweyo mokwongo e chenro ni eri mar ang'ich welo ka wan koda ote moko ka. Eunice Adhiambo mar Awasi wacho ni wan kanyakla erokamano. Joram Owiyoga wuod Ahero wacho ni chodh mos mar odhiambo kaka an e tok Omolo.